Duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC onyiso od bura mar Senate ni jamin buche maduong' osewito oko buche mag mibadhi maromo 18 chakre higa mar 2023 nyaka sani. Jaratije mar EACC Ahmed Mohamud ywak ni apis jamin buche maduong' osiko wito oko buche makamago ka giwacho ni onge neno moromo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny CPAC, duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC oseyo jamin buche maduong' Patrick Ingonga kuom bedo ohinga maduong' e chenro magi mar kedo gi mibadhi e kaontis. Go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed. It is not something that we are happy about, and sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit because nobody wants to work. Jatatije maduong' mar EACC Ahmed Mahmoud wacho ni chakre higa mar 2023 Ingonga osewito oko buche mag mibadhi 18 motenore kod telo mag counties ewi mano ma owacho ni onge neno moromo. From 2013 to 2016 there were no cases that were withdrawn. Then where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Some of these, especially in big corruption, a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case, and when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Jokanyo ma komiti no onyiso luoro magi ni ywarruok ma piny e kind EACC kod apis jominwach nyalo duoko piny lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae. Jakom EACC Dr. David Oginde korka kore to neno ni yo maber mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae en miyo EACC teko mar donjo ne jo mibadhi e doho kar weyo teko makamano e lwet apis jomin buche. If we sweep these things under the carpet, Chairman, we will not be assisting the country. We will not be assisting the country. So we need to, from where you are sitting, when you tell us you are not consulted, it seems there is a disconnect between the EACC and the DPP, and we need to fix it for the benefit of the people we serve, the Kenyans. There is no concurrence before withdrawal of the cases. So you need to tell us, and Senator Okongo Mugeni, with the benefit of hindsight, has indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Chair, we have said before that it would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. Dr. Oginde otemo wiromo mang'we ng'ar osiepe kindgi kod apis jominwach kata odoko ni gisebedo ka ok gimodhore pi kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.